Kawuok e kaunti ma Kakamega wadhi nyaka e kaunti ma Nyamira. Oganda mawuok e tutu ma saba e kaunti ma Nyamira noyudo fungruok bang' yudo thieth ma onge chudo ewi tuoche mopogore opogore, ahinya to jodongo e gwengego. Chenro ma kama ne ochwal kod duol makendo ratich jopuonje KNUT kaachiel kod kar thieth ma Top Hill mowuok e boma ma Eldoret kaachiel kod migawo mar thieth e kaunti no. Chenro nochwal e skund primar ma Metamaywa ka jodak go ne opuoyo chenrono ka giwacho ni gisebedo ka giwuotho mabor e kinde ma gimanyo thieth. We are a team of specialists, all cadres of doctors, and we are here on a medical camp, basically to educate the public, the local community, on health matters, as well as also offer some treatment for ailments ranging from orthopedics, brain and spine, as well as general health issues. The reason why we want this one to be done is that our people are sick. Our people are looking for medical attention very far. Wengine wanatoka hapa wanaenda Nairobi, Kijabe, na most of them will go to Eldoret. And at one given point we had even requested the county government to allocate us land so that we can partner with other private sector to have an hospital for teachers. This hospital for teachers could not only help the teachers, it will come back to the ground, help the people who are not teachers, reduce the distance where people are moving from here to Eldoret so that they can get the cure just next to their doorstep. Tumekuja kama tuko tayari kuwaona zaidi ya wagonjwa 1000. Tumekuja na madaktari zaidi ya 8 wakiongozwa na Dr. FKH, na Dr. Rono, orthopedic surgeon na neurosurgeon, na matabibu zaidi ya 18. Kwa hivyo madhumuni yetu ni ili kuweza kusaidia jamii ya sehemu hii ili kuweza kupata matibabu ambayo wamekuwa wakipania kuyapata, kulingana na maumivu ambayo wako nayo katika uti wa mgongo ama mifupa yao. Nimekuja hapa kwa sababu ya madawa. Tuko na ugonjwa, watu wako wengi sana wako na magonjwa, lakini sasa inaonekana hii hospitali imekuja kusaidia watu na tumeona